mondo make sure ni mchele mipidho ahero en breed maber manyalo konyo jowa. Obed gi factory minyalo package mchele, wanya pack mchele. Farmers through cooperatives nyalo kelo mchele factories mabro loso mibro improve value ma mchele. Ok nyabet ni joaro puro mchele kijiraya aero puro mchele gi jo Kibosi puro mchele to sani koro wan gi factory manyo president nyo commission factory mar loso mar gine mar Kibosi cha ano is okay, but Kibosi rai ahero mago rice ko nyeles here ka kwanya improve variety marwa kwanya improve kwanya keto mchele bede price wanyalo konyo jo Kisumu kara jowo nyakwa wa made value ma mchele nyakwa package mchele okobo ni uso mchele chiro ni mchele uso budheru hapana mchele nyakwa package more made value kaka jo mwaya timu sibe mwaya you'll go to nice factories gitimo gi package ji uso and it has value so mchele miyo jo chele tich mayor koro wan gi rice bill kata law maloso mar mchele mabro keto mchele miyo jo wa benefit mchele. That's now number 3. Nitiere crops kaka avocado areas mag Chemelil Moroni kidhi alwora kichomo Kajulu gin kuonde minyapidho avocado in a commercial way manyalo konyo ji kendo farmers kanya pidho avocado niketani wa negotiate gi some developers partners mondo walos avocado processing factory machal gi miloso molos Kisii factory no kwa loso Kisumo bro miyo medo value ya avocado kendo bro miyo ji doke pur mag avocado ko tich ngeno kinya konyo ji nyaka bed ni pur no the first thing mabro konyo Kisumu County, let me tell you. I know mabro konyo Kisumu. Then what okay, right? Very caging now. Farming, fish farming, fish farming or fish makori also ponds. Manu nyakwater okni koro santos anayudo fish, also fish mangany malo. Ponds kawa kete fish maber maloso market press fisheries haja ameni business majo saniketo fingerlings in Victoria but besides that nyaka waketi private fish farming mabro mioji produce right okni kendo Lake Victoria oxygen room right so kaka ngeni wasibedo gi crisis mar jo cage fishing it's a legal framework but when you see near fish farming wanyalo announce fish farming so kwenye bebe ni sani waka fish ni jo Kakamega nigi fish mang'eny molo jo Kisumu ngi keto 5 fish farms ingeni fish farming gimkia anyanyi sini someone like spokesman former government spokesman Owino Mwolo Rej and the fingerlings production mang'eny is a perfect example of how we should improve fish farming. And it's also lots of fingerlings, kata fish farming. Why encourage job? Of course, it needs pesa, about 100 or 200,000 to have a good good pond maber migire. And even apidho right, apidho nyanya, apidho kitungu, apidho gwend. Kora ng'eyo. Ing'eyo gima pur en. Kaka senator ang'eyo kata pidho gwen gatimo te kora nyaka wawe kare jo mondo chak oandi matindo tindo gi nkech konyo ikoni ng'ama jatelo maber en jatelo ma lead by example nyaka lead by example nyaka tim gigo ana pidho gigo te kendo ang'eyo kech ka gina samoka golo rech miyo ji that is what we must do of course mana days for dog factories Kisumu mati ng'eni gima nyaka tim gi county government, the national government, that revives the cotton sector, the cotton industry. Quite a lot of Kikomi, Kano Kadi Noduogo. My an important, my many core relationship, Nabarma, national government, okay, to industrial parks, also Makoro government, okay, to national government, okay, 250 million, county government, okay, 250 million, Nyaka, county government, Nyaka,
engage the national government mondo bed ni wanyalo keto pesa no e use manyalo konyo mwananchi.